Mos ahinya ne familia kod osiepe. Nyasaye mondo omi omiu teko. Jatend piny Kenya William Ruto osewo jogo ma wero wend one term kendo geto gole apisi kowacho ni gin jogo ma onge kod chenro moro amora mar gero piny Kenya kendo pachgi ok ni kare. Nowuok e kaunti ma Kiambu e gwenge ma Limuru kama ogolo e chik mondo omi chiw thieth ne oganda nono e kuonde thieth mag level 3 kaduogo chien. Kiambu hoye! Sikizeni, mimi nawaambia wale majamaa, si ndio? Wasitutishe na mambo ya one term, wasitutishe na blackmail ya one term. Sisi ni watu tuko na akili bwana. Watuambie sera yao, watuambie mpango yao, na kama hawana mpango watafute nchi ya na wananchi wa kwenda kuwadanganya. Tunaelewana? Don't blackmail us. Ni haki ya kila Mkenya bila ya kujali uwezo wake wa kifedha kupata nafasi ya kutibiwa. Tumeweka mpango ya universal health coverage. Katika hiyo mpango ya universal health coverage tumesema hatutaki mwananchi tena alipishwe pesa auze mali yake, auze mifugo yake kulipa gharama ya hospitali. Wakaw yo machielo nyakwar Mgajwang'a chenro en ratil.